Pakruthi kwa Ramogiro kama na nyako ngiti RAMOGITV kaune wangsai chendu maro imore bange obrogo mbake buch jopiny giwendwa modhi alma bire studio kak mutingo Victor Marende manager tend MDD and Movement for the Defense of Democracy kaso gi Warren Ogaga lungore ni De La Rue en jakanyo e jeshi la baba gine chiel kuom jomo sendiko wach ni gidwaro ni mondo ng'iane ni jotelo ma sani omako duol mar ODM duond bura mar ODM midonjo kanyo nang'o mane mbaka mwadhi go kodgi bang' dakika moko matin kigidhi mabura ahinya. Wantiere kagi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwan kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakuar buok ocha pesa nagi weche manyien mawango. For the violation is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of this order. Duol mochung'ne yiero IEBC oyodo jochung' Philip Aroko kod Boyd Were gi ketho mar nyayo tulo kasipul kendo chwado gi fwai mar milion 1 ng'ato ka ng'ato. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. Ogai mar ODM Oburu Oginga osiemo joma temo pogo duond buch ODM ni tende ok dhi yie ni ODM obarre. There was a day mane security go no kwalo nyanya e section mare nene no nen Jumapil. Kano biro mamano no rado lemba kama. Ono mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen. Johala e chiro ma Kibuye medo golo ywak ewi jakom margi Judith Matengo kata Nyaramba ma giwacho ni osesando gi kendo rocho ohandgi e chiro no. Jima osechwalo report mar kaka ne oroch ratechgi kod Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba medo nyiedhore oko e kinde ma ji masire to seyo tipo mar Ramogi ni ketho nying Nyaramba. Kaka Judith Omondi leronwa moko kuom johala e chiro Kibuye koro dwaro mondo mi kik yang Nyaramba kaka jakom mar chiro no ka gikoni tende ne orumo dwe mar ang'wen higani. Ndalo achiel bang' Judith Matengo ma ong'ere kaka Nyaramba kaachiel gi nyawadgi Marion Akinyi chopie nyim doho mar duoko penje wi rocho ratich johala moko e chiro ma Kibuye, ji mamoko medo wuok oko mar wuoyo ewi malit magisekali e lwet Nyaramba. Kata kamano e limbe marwa kawuono Kibuye wakwong warao mar twak kod kweth masiro Nyaramba ka ne ok wayudo duoko makare. Weche ne obedo maliet kendo ne gidagi loso kod RAMOGITV. E twak marwa kod ji man kod neno mar Nyaramba e yo marach wakwong warado kod Filemon Atieno miyo mahike osekalo kendo ni kod nyikwae omiyo maling' ewi kaka lembe ne owinjo matek e lwet Nyaramba. There was a day mane security go no kwalo nyanya e section mare nene no nen Jumapil. Kano biro mamano no rado lemba kama. Ono mokwongo mar ariyo mar adek mar ang'wen. Nyocha machiegni manyicha disaster moro no otokelezea. Ot moro no lwar kanyo mar jonyanya. Koro mama ni kane abiro kinyne makata wan chieng' no odno no umore kuomwa. Koro kana abiro to ng'isa mana ni in ok ibi uso ka. Kana kano ga avocado go kanyo kakano gi kata stall ng'ato kata stall mane an go kanyo no. Ok iduog yudo. Security nego ne kawo ga gikago to ok ibi yudo bwe ng'ama idwa penjo onge. Mane okobedo mokwongo kendo ma ogik mane oneno e chiro Kibuye kendo e lwet Nyaramba. Atiko ndalo ariyo. Ma in fact gino no miya stress mana bedo matuo maduogo mana e chiro no after a month. Ng'isa na kao P3 no akao. Ochalo mana karatas asome book nekech kana biro the following day no ywaya mowela duk koro igoya picha jogego ne goyo picha to giposto to ginyiero to obayo leso moro kama kaso jogego be obayo go ni amoro manotimo chuodho ni umego uru mama ni aparo ni wiye rach na minili report onge kony moro amora maseyudo up to now. Kevin Ouma en ja ohala mar ariyo opedho ranyisi mar go ripot e tisendo bila makondele kanyaka sani kuom higni 3 podo manyo ratiro. An gi AOB
manatero kondele 2022 okaw kitunguna mawa single of 680 till up to now OCS milungo ne Kirui nungisa ni hata hizo vitu zako itazama maji na wewe kamano achaka dhiri OCS Ongechi omia police milungo ne Fred motimo investigation ma Fred obire scene ma Fred amio nyaka Fred joneno adek manoneno ka gigi otimore mondiko akaw yo bich olni files gatemo moyudi ma joneno yondeko nyaka dhogi kaka gik manotimore pokaido raticha nyaka sani ka koro moko kuom johala ywak ni telo mar Nyaramba ne orumo dwe mar 4 higani ka josiasa ema osebedo katiyo kode rocho kwe mar chiro. Tiyudo ka josiasa kobiro e chiro to nene kaka ene maina leader. To mae gima ok wadwar. Nikech samo wacho ni ene leader ka josiasa osemiye pesa to ka ini ok supporte to ine mipango ni jok magoi. County government mondo come in immediately mondo konywa. Ng'ama bro konywa maduong' mogik onge nikech county government won chiro. Iga mokadho ne wan over 20,000 people. Sani dhano dong over 16,000. Nikech ang'o? Jomotho gi jomoriembi gi jomokwal gigi modhi. Apenjo county government ne wan wagolo usuru. Jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga ogolo ripot mabende kwayo bila mondo luweche gi maonge mibadhi moro amora. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi ne weche mag yiero madundo mabiro to wang'e sani ni otese mag luto ombulu e yiero madundo nosechopo JKIA seche mowuoye ni sani koro motelo ne yiero madhi timore Malava, Magarini, Mbere North, Ugunja to gi Kasipul. To wach mar Kasipul ni makoro wadonjane ni Boyd Were ka achiel kod Philip Aroko koro misiem mogik kaluwore kod tulo mosiko muweche campaigns mag piem mar laro kom mar od bura ma Kasipul. Duol matayo yiero mag ombulu pacho ka endi IBC ne ogoyo gi fwai maromo milion 1 ng'ato ka ng'ato kaluwore kod lweny mayande gi nyayo ma ji ariyo wito ngimagi. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Bang' winjo bura mar tulo mar ng'ur manyonie mesa mar aput ma winjo ng'ur ywak kod tulo ka duol matayo yiero kod yore mag ombulu pacho ka IBC. Duol koro thalo jachung' kar kende Philip Nason Aroko kod nyawadgi mar ODM Boyd Were kod fwai moyugno maromo milion 1 kuom ng'ato ka ng'ato. Omenda ma IBC okoni nyaka chul boseche 48 maka girem to gibiro neno bor mar bad sirikal. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Aput mochwe kogno kodalu talala mukwana manio loso magero koni apudno oyudo Philip Nason Aroko kod Boyd Were Ngondo kane kod ketho mar siayo tulo manio kelo tho mar ji ariyo kod inyruok mar ji mamoko monywando nyako famb kich manio dhirakore kod jogo manerakore. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. I have signed the document, Political Decency and Peace Charter for the political candidates. I just want to state here that myself have been a peaceful man. I've signed the Political Decency and Peace Charter for political candidates, but it doesn't mean that I'm guilty. But I want to reaffirm my commitment to advocating for peace in Kasipul. IBC bendo yangu ni tulo ma Kasipul ichwako kod moko kuom apisas mag county ma Homa Bay kendo duol manona thuye kod Wedea mochung' ne riwo Uganda jo Kenya kanyakla NCIC dhirakore kod apisas go. This committee is seized further of intelligence reports corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14
of the Elections Offences Act, Cap 66. E kuku mar mukwana, e koro golo siem mager ne josiasa ma ibiro yudi kachiayo tulo, nibiro neno gima ne nyuogo neno e wi kogno. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification. En ng'eto ma geto chiwo siem mager ne josiasa mibiro gogono kod weche mag tulo ni siemno nyalo tieko geno kata dwaro mar josiasa magombo chung' ni ma ng'ata ma ibiro yudi kod ketho lek mare nyalo lwari e lwanda. Watanyambaga, Ramogi TV, log tich mar IBC, Nairobi. Ogai mar ODM Oburu Oginga oseyo moko kuom josiasa e duond burano mowacho ni temo mar baro ODM konyisogi ni gin ok obi yienegi mondo timre e tende. Kanolose e gweng' mar Ongo, kaunti ma Migori, Oburu ojiwo chung' mar ODM e siro sirikal kowacho ni teko ODM konyo oganda joluo yudo dongruok madwarore kotini kod gavana ma Migori kod jaod bura mar Ongo. Gijiwo jokanyo mag ODM mondo ket maino e jiwo mbi mar duond burano ma ok siasa mar pogruok. Those who want to or think or want to break ODM in their fertile imaginations, I'm telling them that those are very, very fertile imaginations. It will never happen in my hands. We shall not allow ODM to be divided. We are going to move forward and make ODM stronger and stronger, so that when it comes to 2027, we are either going to go it alone or we are going to go with parties with which we negotiate and get a good deal to work together. That is what our party is all about. There is nothing like forming a party to be in the opposition. Gavana Masiaya James Orengo kwedo weche mosebedo ka wachore ni ochano luongo ng'anyo mar keto sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto tesre. Orengo lero ni gima ne wacho en ni jopiny nigi ratiro mar bago ng'anyo ponono ni sirikal ok tii kaluwore gi dwaro maggi. Kaka jofwambo mar siasa Chris Owino leronwa, Orengo bende noyango ni en ok okwed winjruok e kind ODM kod UDA, makmana ni winjruok makamano onego kete chik kata puodhi gi od bura. Ndalo buora bang' chung' mare motegno ni oikore mar dok e ndara keto sirikal tesre, Gavana Masiaya James Orengo owuok oko mar keto ler. E twak mare kod Ramogi TV, Orengo wacho ne ok onyiso jopiny mondo odog e ndara, ka oyango ne omiyo mana sirikal milome ni jopiny pod nyalo dok e ndara poni sirikal udino ite ne ywak maggi kaachiel gi tiyo gi kod yor agoko. Nitie jomoko manyiso ne paro ni kana wacho ni wanyalo dok e ng'anyo, ni kata an awuon kaka Orengo anyalo dok e ng'anyo. Babu Owino be nowacho wachno ni wanyalo dok e maandamano. To ok nowach ni ne wanyalo dhi adhiya kamano. Wan wacho ni ka gik moko nitie moko timore e yo makare kendo mowinjore, to pod wanyalo dok e ng'anyo kata maandamano e yo machanre, nikech en gima oket e katiba. Koro mano en teko ma katiba omiyo ji ni nyalo tiyogo. Tang'eyo sama ng'ato nyalo luongo e ng'anyo. Wach mar dok e ndara oseketo Orengo e tago maliet ka moko kuom jotelo makaluo sayo Orengo kuom duoko oganda luo chien, ka giwacho ni oganda luo ol kod chwero remo. Kor ka kore, Orengo wacho ni onge japiny manyalo dhi e ng'anyo ka sirikal tiyo maber kaluwore kod chik, kendo medo ni joma dhi e ng'anyo ok onego chiel kod magina nikech ratiro mar ng'anyo ni e katiba. Aneno ni chwero remo ni bedo nikech loch marach. Nikech ineno kata Raila wuon ngimane nodwa lal e weche mag ng'anyogo, to nikech sirikal mantie nok luw chik. Chik dwaro ni ka ji dhi ng'anyo to sirikal mantie no emomiyo security. Genye nyalo bedo ng'at achiel moko winjore gi piny mangima. Ewi sirikal mar broad-based,
Orengo lero ni ok okwed ODM tiyo kanyakla kod sirikal mar Kenya Kwanza, kata kamano winjruok ma kamano nyaka ket e pend chik kendo puodh kod od bura. Koro ma kind Kibaki gi Raila mane wayalo gi Kofi Annan giri, mwawacho ni winjruok mani kind PNU, nikech party mar Kibaki ne en PNU, to kod ODM nyaka bedie andike. Ma Raila oketo sei, to Kibaki oketo sei. Kendo kaka Kibaki gi Raila nokete sei no, e kaka odhi okale e parliament. Matende ni winjruok no was constitutionalized and legalized through legislation. To moro ma ji winjora ma ok oketie teko mar chik mowinjore, to inyalo donje ni to kiny tipo nan ji ogwere ta udong' kudiedo. Winjruok mar ODM kod UDA osekelo pogruok mapek e kind jokanyo mag ODM, ka kweth achiel sire lwedo to kweth machielo kwedo winjruok makamano. Orengo kata kamano wacho ni mano nyiso demokrasia ma ok kethruok e duond bura mar ODM. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi yoro machuok udo bang' dakika matin tano kuseorote mar wang'ien nwacho nang'o ka en Trevor Manyien en wach nyaramba noto rach na maradier. En ni en ga above the law, kata kaka no address go area MCA ne rach kendo nyiso achaya marach ndi. Let the law take its full course. Mano japuonj Charles Akuro. Erokamano nyanya mwalimu. Ano Collins Obuon wacho ni ma Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima waneno Ramogi TV ka wan voi ng'wecho chomo kasipul kor gi Boyd Were. Osiepna no ker biro to mosna mamana, wacho ni osiepna biro, wacho ni mosna mamana Rosalina Obuon kane Miguye kod Caleb Odoro Jumbo. Erokamano ahinya. Achielo bende nitiere ka ni Trevor Manyien baba twins mar Onjinyo Awuoro ka johala ma Kibuye osekale matek e lwet Nyaramba. County Governor ma Kisumo onego rang kaka nyalo tieko tenda goko no chutho dichiel. Machielo bende nitiere ka ndie kokalo kuom jodong Nyakach en puoch kod pak ka wadhialo yiero mane oyiergo Professor Phoebe Okowa kaka Judge of the International Court of Justice. Professor Phoebe Okowa en nyar Jim Oragen obongo Nyakalaga mondo telne. Na ndio guy Philip Ochieng mar Jim Nyakach, and the youngest guy in Africa. Jelo bende nitiere ka ndie makamu kawacho ni Trevor Musna Party leader Dr. Buru Oginga nyathi kich gi Gladys Wanga Nyawang'aya national chair ji ariyogo oromo rito ODM na ODM ok nyal pogore nikech gin gi long experience e ODM kanyo. Bas udugu bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride.
Ywaruok mar jotije 91 mayuak ni pok ochulgi kuom thuolo mar dweche 16 nyaka sani koro ibiro yal e doho. Jotijego wacho ni ne gitiyo kod migawo mar thieth e orak mar Global Fund kod piny owacho. Wuoth ma jochiw thieth maromo 91 go ochako Green Park, okalo e apis maduong' ma migawo mar thieth nyaka e od bura mamalo. Jochiw thieth go mawuok e counties 31 mane tiyo e bwo orak mag Global Fund kendo ne okonyo e kedo kod midhusi mar okimi kod TB. Ywak ne piny owacho ka gikwayo chudo margi mar osara mar dweche 16. Gisebedo ka gitiyo orak e higni 16. Kane jo Global Fund wuok Kenya, ne gindiko winjruok gi migawo mar thieth ka giwacho ni bang' tieko orak gi mogik mane rumo 2023 nonego bed ni migawo mar thieth ne ndiko jotije gi eki gimwa luongo ni permanent and pensionable orak mongiorore. Peterson Washira, jakom riwruok matayo apisas mag thieth, wacho ni jochiw thieth gonde osetiyo kuom thuolo mar higni 16 nyaka sani kane gitiyo e bwo counties. Gino magikoni osekelonegi pek modhuro. When they were engaged, they were sent to different hospitals across the different counties in this country. And they have diligently been offering their services for 16 years. And we can attribute the successes that we have in HIV and TB management to this group because they have been running this clinic. Nicolas Solipo, mabende en jakom KNMLO, wacho ni onge kaka sirkal mamalo nyalo weyo jotijego e lwet nono kendo onge yore ma gibonyalo chulo sikunde mag nyithindgi omenda mag somo. I'm remaining with only 5 years to retire. Which kind of fruits am I going to enjoy? I am appealing to the president of this nation to wake up and see that the people who are working under him are really jeopardizing the innocent souls instead of embracing them. Negichwalo yok margi ne speaker mar od bura Moses Wetangula kakalo jakom committee mar thieth James Nyikal mane osingo chwalo ywak margi kendo neno ni giyudo omenda margi. I can see some of your colleagues, whether they're your colleagues, they would rather have us make a lot of noise, but that will not change the situation. Yes, so there's no way you can change it in a day or 2 days. That if I say I'm lying. But we must look at it when we are looking at the budget. And if we can look at it earlier, let's look at it. Bang' temo nyadinuoya ma jochiw thieth 91 gonde. Kawuono, ywak gi ochopo nyim od bura kendo gin gi geno ni gibiro yudo duoko. Ochieng' Elvis, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge makedo ne ratich oganda okwayo oganda jo Kenya mondo obi oyier jotelo manyalo chwalo ajenda mag jopiny mbele tok mekgi giwegi. Ne giwuoyo romo mane okelo kanyakla joked ne ratich oganda kod jofwambo kama gipuoye ute fwambo kuom menyo mibadhi gi telo marach ka gisingo ni gibiro tiyo kanyakla mar nyayo demokrasia e pachoka. Lydia Okeyo lero wachni. Ne en romo mar adek ma ibago higa ka higa makelo kanyakla riwruoge makedo ne ratich oganda kod ute fwambo, romo mageto manyo yore mag nyayo demokrasia kod telo makare. Riwruoge go ko oganda jo Kenya mondo obed motang' e yiero mabiro kendo giyier jotelo ma onge historia mar mibadhi, ndicho kod nek kaka yor nyayo telo makare thurka. Kenya's democracy thrives when voices rise together, voices like ours. So let this moment that we have in the next 2 days be a renewal of our shared resolve. Jonek gijo kuoe gijo kumar timbe giricho osemako system mafuanda mangama bero kumi nafas political parties ge mako nafas mari yoro gine magi yoro IBC koro giketo gino tek mangama ber dakid nafas wawacho niko pono gidiwinch pach jopiny bas gige moket kando mondo wachaka fresh. Jakom komiti marango weche mibadhi od bura Shakil Shabir oseojo wetene mani od bura ma wacho ni oseng'iewo gi sirikal kendo sani gitimo mana dwach sirikal ka ok gidewo jogo manoyierogi. We were passing the public participation, one of the bills, and it was a third reading, and there were less than 10 people in Parliament. The law is, if somebody gets up and reminds the Speaker that there's no quorum, the Speaker has no right
no other option other than to postpone that particular aspect. Koro wan wawegi nyaka koro wapar diriyo ni bende pod wadhi keto pachwa geno wa kuom wabunge ma monyiew koso wadwa kawo wabunge madhi chung kod jopiny mondo kendo ratiro mar oganda. They have forced us to be part of the opposition because some actors have to step in and deal with the governance problems. So this has also put us under so much pressure because part of the work we are supposed to do is also the work of the opposition. Oyangore ni nyaka sani jofwambo moheo 500 odinne e piny mangima kaluwore gi sigenni ma gisebedo ka gimenyo matuo motelo marach kadwaro koro nitie mar medo sundo tend pinje ochiw lwasi makare ne tij fwambo. Seche moko bende yudo kata ka jo media bende seche moko yudo kata ka polise kata serikal donjore kodgi kata ka communication authority dwaro kata simo media tiyudo kata ka civil society seche moko bende gin magi kuongo giringe court to giyudo order mondo gihakikisha ni media okonyon gi serikal. Koro gitiyo kone gikonyore ng'ato mako bad nyawadgi koni ng'ato mako bad nyawadgi koni. Kata obedo ni tend piny Kenya osebedo ka kwero oganda mondo mi kik donjre siasa mag pinje libamba giramo ni gin giluwo chike matawo piny mangima masiro demokrasia kuom mano ok gibiweyo keto wang'gi mago matimore e pinje malibamba. Suluhu has managed to silence the opposition and she has also managed to silence the media and also CSOs. So we are not going to be silent in Kenya because now we are going to be speaking on their behalf. To mae mibadhi mosebed bende kitimo Kenya kae ni ikwalo ombulu mar jopiny inego jopiny then wacho ni bur mondo wabed walos iloso kod joma ngima koso jomotho. Bang' yiero ma Tanzania bedo kod tulo nyakorom gajwang' wenge jogi makewrat Uganda koro ng'iyo piny Uganda gi piny Kenya kae gitimo yiero go madongo kageno margi en ni ute mag fwambo kod keyo pod biro medo menyo mag mutendre kod nyayo demokrasia kata oyo e pinje duto ma Afrika ma ugwe. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Silas Wasonga kod Stephen Otieno ne otere migago kod kambi mar shabiki.com tok bedo joloch e piem mar Jet X Rubani Challenge kama ng'ato ka ng'ato kuomgi noloyo $500,000. Otieno mawuok Kericho kod Wasonga mawuok Utawala nochiwo morgi ka giwacho ni gimor tok tiyo mana gi $100 kende. Shabiki.com medo chiwo mich mogundho ne jo Kenya matugo e mbuino. Kama imekuwa one of the most experience I've ever had ya kukua kwa lunch, kukua na lunch ya ki 5 star. Chakula ni nyingi sana. Kwa mara ya kwanza nimeona nyama ya mamba mpaka nyama ya ostrich. Kumbe si sumu, ni chakula. Weche mag tuke ni tend county ma Siaya oseketo ikruok mowinjore ne bago tuke makelo kanyakla jotije mag counties duto pacho ka motisi ni